Nyakoromo gin thuolo mar mondo mi go kod mbaka nemni oduto mag tudruok gin mago man nono 2-3-6 nono ni nyalorna ote mari mar Pasaka mano Easter kaachiel kod ote kotenore kod tho mar Papa Francis. Aseyango ni kanyo ni en wach mabende ogo piny mangima kod buo kaluwore kod kit dhano mane en lemo mane omake weche mag telo ote mane oro koni kod kocha to kod kaka ne otao chenro mopogore opogore to kod pek mane en godo engima oganda kaachiel kod jokanisa ma jokopere kaachiel kod weche mag telo e konde duto e piny mangima. Omiyo kaka nasingo ni nitiere kama kare mar mondo miyud weche lipode kaachiel kod nonro mathoth mag Papa Francis mane chenro ni mar migago nyinga en Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako jadolo maduong' ma kanisa jokopere e piny mangima Papa Francis ong'ielo rengo. Papa Francis ong'ielo rengo kojegni 88. Osebedo kotuore kuom kinde bang' kane obedo kod athung'a mager. Jatije mar Vatican olando tho mar Papa Francis ka olero ni notho odiochieng' manyoro e odiochieng' Pasaka e pare mani Casa Santa Marta e boma ma Vatican. E giko dirani Papa ne ayange nyasi mar lamo mar Pasaka bang' ka nyocha owuok e kar thieth. Mago gin moko kuom pichni mag Papa Francis e kinde bende ne otiyo kendo ne pod entiere piny kaka otimo chenro mage mopogore opogore. Kapod wantiere weche motenore kod mano en ni Papa Francis ne okawo telo mar tayo lemo mar Pope e higa ma 2013. To sigande hie chalo nade? Owinja ne sigand Papa Francis manyinge hie en Jose Mario Bergoglio kendo Lydia Okeyo lerno mathoth. Papa Francis manyinge hie en George Mario Bergoglio ne onyuol tarik 17 dwe mar 12 higa 1936 e boma ma Buenos Aires e piny mar Argentina. Jonyuolge gin Mario Bergoglio gi Regina Maria Sivori duto mag Italia. E dongo mare kaka rawera, Papa Francis ne oyudo somo mana kaka nyithindo mamoko kendo gikone ne oyudo tiegruok e mbalariany ma University of Buenos Aires mantie Argentina kama notiege e lony mar medusa marango gi kwiri kata chemical engineering. Bang'e kata kamano ne omako lai mar tiegruok e weche mag dolo e higa 1958. Noriwore gi riwruok jiwo tije Mission kata Jesuits e higa 1959. Ne otieko tiegruok mare mar dolo e piny Chile kama nosome kido mar jadolo motelo St. Ignatius of Loyola. Gikone ne osidhe kaka jadolo kata padri higa 1969. Bang' ka ne osidhe kaka jadolo, Bergoglio ne okawo ting' mopogore opogore mag dolo. Kamano noriwo koda katelo ne kanyakla mar jiwo tij Mission kata Jesuits kama notelo ne bad chenrono mar piny Argentina higa 1973. Bang'e ne owale kaka Archbishop kata jadolo maduong' mar jokopere e boma ma Buenos Aires e pinyno mar Argentina higa 1998. E higa mar 2001, Papa John Paul II ne owalo Bergoglio kaka Cardinal mar Buenos Aires, ma en kaluwore gi kaka ne otayo tij dolo mathothne ne ogeto bero ngima oganda kendo kedo gi dhier. Jesucristo, alabado sea Jesucristo. Bang' tho mar Papa Benedict mar 16 higa 2013, kanyakla mar Cardinals ne ochokore e boma ma Vatican kendo yiero Bergoglio kaka papa manyien mar jokopere tarik 13 dwe mar 3, 2013. Ne oyiero tiyo gi nying mar Pope Francis, nying mano osumo kuom jadolo St. Francis mar Assisi mano oketo maino e kedo gi dhier kod jiwo kwe kind oganda e higni machon mokalo. E tije kaka Papa Francis osenyiso kido mag telo mare kaka jiwo winjruok e kind dinde kokalo e tudruok ma osebedo godo kod jodolo mag din mar Islam e kind mamoko, kedo ne ji mang'aw kod joma odhier, jiwo ratiro mar oganda kod rito ler mar alwora. Agenda mag telo mare osenena ayanga kokalo limbe ma osetime pinje koriwo kodaka mag Afrika kod pinje mamoko. Un tempo dove tutto va ripensato. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano Lydia kuom